mbolea imeshuka bei. Koramoga juang manen jaten migao mararita Fred Matiang'i oseduoge pacho kuwuok e pinje maoko kendo koro igeno ne odhi chope nyimo obila mago kwach kich ma osebedo kamanye. Ripoti yango ni Matiang'i nyochopo ya lap ndeke ma Jomo Kenyatta e kar saa 4 otieno ma piny orugo kawuono. Duogo mare bire kinde manonro osebedo kadhi nyime. Mano mar yanga dieri e report mayango ni obila no timo pedha dalane mantiere Karen Hebure Nairobi ka. Manen jaten migao mararita mabende ne nikod oteko e piny owacho mokalo Fred Matiang'i oduogo e pacho ka bang' bedo e piny Ingereza kuom jumbe 2. Omolo e pacho ka e kinde mobila mago kwach kich DCI dwaro mondo kiny wuok tich odhi ondik dhoge kotenore kod wach mane oliekore ni obila ne omonjo dalane tarik 8 dwe mar 2. Wach matendo obila ne okwedo kendo seyo Matiang'i kuom hango wach ne obila ka omieno gi chilo. Nyaka sani ok oyangore ka Matiang'i biro chopo ka obila mago kwach kich DCI mondo mi ondik dhoge bang' okil mare Danstan Omari ne kwedo gwelo makamano kowacho ni obila mago kwach kich ne ok oluwo chike. Tipo mar midhiero makoro sani nenore ka luwo Matiang'i ok wuog mana kuom obila kende. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende koro omoko e kod Matiang'i ka gidwaro mondo oler kwan mwandu manoloso e kinde tend Uhuru Kenyatta. Ma en bang' tend William Ruto chako manyo ndach mwandu magikoni ne oyaki e kinde loch mokalo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende osendiko ne bede migepe mamoko mag piny owacho koting'o jatend jotich piny owacho Felix Koskei ka gidwaro mondo migi nonro mayango mwandu Matiang'i manoloso e kinde higni 10 manobedo kaka jatend migao. Kata e kinde loch mokalo, nying Matiang'i ne oluongi e wach mibadhi maniliekore wilo mar Waraka manengone nyalo romo bilion 1.5. Nonro manyaka sani fainde pod nitie lwet jamin wach maduong' Nurdin Haji. George Bati, Ramogi TV. Koramogi kwang'eyo mago motenre kod kit